Ogai mano mar bad migao mano mar Doho Justice Martha Koome odiochieng' mano ma kawuono ne oyawo kanyo doho mano ma Adundo e gwengego mago ma Embu, kama bende oganda biro bedo katieke kaachiel kod chwalo moko kuom ng'ur mago ma bende gintiere godo e kindgi. Nyasi maket koda ma ne obagi kanyo e doho mano ma Embu, kama bende ne okelo kanyo kanyakla jokanyono mopogore opogore mago ma bende wuok e sekta mano mar doho. Igeno ni doho no biro bedo ka tieko cases mago ma bende thoth ma odhuro e doho mopogore opogore e kaunti mano ma Embu kono. Center where just distinguished sons and daughters of Africa who have come here to learn and see how we can make justice accessible to all our people at every level, because we have been saying justice is a lived reality. It is nothing abstract. It's in our families, it's in our places of work, it's in our marketplace, it's in the places where we worship. And the only way we can connect with it is through you. And therefore we celebrate you, our elders.